Erokamano kuom medo keto Ramogi TV, riwruoge maok mag piny owacho mochung' ne rito alwora komakore gi migawo mar alwora e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar ndalo 2 mageto pith yien tielo 10,000 e bungu mar Kodera. Riwruok mar Seth Ogelo Foundation kosir kod Miti Maisha ne ochako chenro mabende osir kod piny owacho mar kaunti Homa Bay gi lek mane ni bunguno odok e chal mare ma higni machon. Alia Beach nigi ler. Bungu ma Kodera ma yudore kachud bura ma Kasipul en achiel kuom bunge manitie kaunti ma Homa Bay ma sirkal oyango kendo bende en achiel kuom kuonde ma yoyo koth e kaunti ni. Kata kamano ywak osebedo kaluwore kod tim ma jopiny moko nigo mar tong'o yien aoya e bunge ni kendo osemiyo kwand yien odok piny mokalo e bungu ni. Ma emomiyo riwruoge mopogore moko mag piny owacho ma osebedo ka kedo ne alwora ka otelnegi kod Seth Ogelo Foundation kod migawo mar alwora e kaunti ni ne ochako chenro mar ndalo 2 mar pith yien e bungu ni. Forest onge mokwongo nikech oseng'ade matindo dong' mana puothe kendo le ok inyal yudo e forest. To ma iyudo ka nikech kelonwa tabu mang'eny. Sani iyudo kata ka the pattern mar koth ok en kaka chon. Ok inyal ng'ata ng'eyo ni ipitho karang'o tidhi kayo chambi karang'o nikech change mar environment. Koro kawuono ne wan gi chenro mar pidho yien mondo mi waduok kata watem mondo mi waket kuma nosebedo ong'ad yien piny mondo odogi e wang'e. Chenro no mar ndalo 2 mar pith yien e bunge ma Kodera geto pith mar yien tielo gana 10 e bungu ni kaka achiel kuom chenro ma gin go maduogo bungu ni e wang'e. Koro first phase ne wan gi target ni mondo wapidh yien 10,000 to wan gi phases kendo mabiro timo ndalo mabiro mondo mi wan target wa mondo mi mawadwa ni wapidhe i Kodera kende and at least 1 million. Koro wadwaro ji mondo ng'ewa mondo kwa bet pamoja to wanyalo pidho to yien gi onge ng'at momiwa pesa. As members we contribute because that is our social responsibility. Jatend migawo mar alwora sirkand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni gitiyo kanyakla kod migepe mamoko mar neno ni bungu ma Kodera oriti kane ogolo siem ne jopiny ma osebedo ka tong'o yien aoya e bungu ni. E kinde ni wan gi chandruok maduong' e piny mangima miluongo ni climate change kata lokruok marach mar kor lwasi kendo en gima koch mosemiyo wabedo kod pek e yore mag liet kaachiel kod nembe wa bende tuo to samoro bende gi yienyo to wan kod tuoche bende mang'eny makoro biro nyaka kuonde mane malaria ok bedie. To e kinde makoro wantie ni koro nyaka wachiew kendo wane giminyalo tim. Omiyo yien ok wapidh Kodera kende, wapidho yien nyacha wapidho yien god Nyango Forest. Ka komiti mar jogweng' marango dongruok mar bungu ni ne okone gibiro tiyo kanyakla mane ni yiende mane opidhi orite yo mowinjore. King'iyo lokachande en yiende ma indigenous. Ma indigenous go be watamore ok ng'adi. To bende waketo education kaka sani donge. Ne kuyiyo turiti yien nikech kiny nyathini kata nyathini biro konyore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.